bedo kata mar chungo chenro madhi nyime Nairobi ka? Mokwongo kom counties prang'wen gabiriyo ma wan go, Nairobi en county moro ma very special and very unique. Ma Nairobi wacha county government, Nairobi e capital city. Ma an kian aneno ni Nairobi okonego bed telne gi governor. Nikech nitie conflicting interest. Inano ko kako ger expressway oula ng'eny piny kanyo. To expressway ma project mar serikal mamalo. To wacho oula ni en TH serikal county. Koro that communication between serikal mamalo gi serikal ma county onge. Mano nyalo bedo gimoro achiel mokelo wach oula ni mang'eny. Nikech nitie projects ma serikal mamalo timo mang'eny Nairobi kae, be nitie projects ma serikal county. To wach oula ni en mar serikal county. Koro an gima danene wach NMS cha. NMS ne temo loso Nairobi, gero Nairobi, mano telne gi badi. Koro ka wanyalo yie kaka jopiny ni Nairobi okonego telne gi governor. Mano awacho mana kaka an. To ber, nikech Nairobi en special county. Inano wacho ula mano timore Kisumu mang'eny, area mag Nyando. Sani county government ose step in, kata kidonje mbui, sani ji okyan jo kano ni sani kinyalo kendo nyakano. Gigo onge sani, idhi piny. Nikech wach county. County stepped in very firm. Okiwinj kata wach Nyando. Olo dhi kuonde moko magine ma kaluo bat ok Nyando ng'eny ahinya. Jokano sani winjo maber. Mana wach stepping in mar nikech ma tij county. But for Nairobi en county moro ma very special. Ma kata kiketo ni japiny gine kamae to ma japiny step a project mar national government. Dhi kelo problem, dhi kelo confusion. Yeah. Kiwacho ni serikal nigi ting' mag bero gigi duto. Nyakora mogen kinde ma koth chwe nitie tuoche ma bende donjo kar ka. To kinde ma tuoche gi donjo, sani koth medo chwe e kinde ma laktache nitiere ng'anyo. En ng'anyo